Machini Kenya koro moga jwangen moro marane podi kete karka e chenro mara oimore e weche manyien mabiro ne odhiambo ma kawuono wadhi nyime kod weche manyien. Twak pod ochuchieng e dho oganda jo Kenya ka penjo en ni to ng'ama teko rowere kendo lalgo. Tim mar ndicho mag rowere ne ochak neno e kinde mag ng'anyo mag Gen Z kamano ne osekelo liet manyaka sani koro kweth mag joked ne ratich oganda oramo ni ok gibiling nyaka we thuolo jogo ma oseteki. E sigana makende odiochieng' ma kawuono, jafwambo marwa Efi Nyakidi miyowa sigand Joshua Okayo, rawera mane okale lwet apisas moko mane ondhiye kendo mane okete okalo e midhiero. Sirikand Kenya Kwanza mosetiyo kuom higni 2 sani. Ywak osebedo ahinya to windicho mar oganda jo Kenya. Gino manochakore e kinde mane rowere owuok oko kar kwangi mar kwedo moko kuom chenro mag sirikal moloyo to paro mar chik omenda ma higa 2024. Chich osebedo ni tim makama otelie kod obila, sirikal kata kweth obila moyudo gweth mar piny owacho. Koro en ng'a mandhiyo kendo lal gi oganda jo Kenya. Jal mosekale kogno mabith kama gotenga mar jogo mateko oganda. Joshua Okayo nondhiye tarik 27 dwe mar 6 higa 2024. Odiochieng' achiel tok ng'anyo mar Gen Z mane obagi kendo mar rawere nochopo nyaka e od bura. Nitie jok ma wuotho mane gi masks mamako jende, especially joma ni very vocal. Okayo ma e kindeno ne en japuonjre mar weche chike e kar tiegruok ma Kenya School of Law pod paro maler kaka ne olwar e lwet jondhicho mane omiyo piny obedo ne mudho. Ma wuotho ni to ng'ato luonga chien kato ni Okayo ni bwana Bimos jogi ma KSL, Kenya School of Law. Area ni mano Rongai. Area ni jo Kenya School of Law ng'enye nikech kae ma jogi odake machiegni gi Karen. Kora koni magi nyaka be ni jowa adier. Talokora. Ko andonga dhi moso jowa. To ka dhi moso ma koro dong' ni joma chuo kaka wa mosore mu gine to gendhiya. Ayudo kara gin ji ariyo ni mbele ng'at achiel ni bangi. To kan wachope gari ka realize ni bende nitie dereva ma arito. Koro ne gin ji 4. Koro jogi nondhiya to gi ywaya tu. To gi ywaya to ben mang'ang'ana ni nang'ang'ana bende ni tutera kanye tango matimre to gidiya ng'eni ji adek koro onge kaka nyalo timo. To giketa mne gari. Ka giketa gari to gi ndhiyo lweta gi mako lweta go pingo. To gi umo wang'a gi gimoro machalo gunia marateng'. Te kaka wawuok. Tokma jondhicho go nochako mana penjo ka gidwaro ng'eyo hie ni en ng'a mane chiwo sir ne rowere kinde ng'anyo to en yo mane ma Okayo nofwenye kaka paro mar chik omenda iloso pachoka. Bwana mano bete batha kara ini Okayo. Osemanyi koro dongwan kodi. Koro pimnwa ni to ng'ano mamiyo pesa mutimo gik mutimogi. Ang'o mi udhi ng'anyo? Tapenjo gini to kwani un gima timore ok une koso gini ok affect tu. To en story tu gi penja ng'ama miyo pesa muloso go banners nikech no loso banners ng'ama miyo pesa mu print go t-shirts to gipenja ni into ng'ama nong'isi ni International Monetary Fund ma iluongo ni IMF kata World Bank ni ema nigi lwedo ama ema konyo loso finance bill 2024. Tangiso gini mano dongi mani public domain mano gima wasomo kila ng'ato ng'eyo. Penjogo Okayo wacho ni ne onge kod duoko margi. Gino mano miyo ng'wane ka ogund rabuon kendo soye but mar gari. Kane gi realize ni ok adwok gi to gigola giketa but. Kora wuok ok awinjo ko gola oko to ng'wana to keta but to gichako giriembo giwuok gidhi. Kana donje but kanyo kora chako paro ngimana nikech seche go bende koro iko ni yawa. Ikia gima dhi timore. To ma be experience ma pok abedo go nyaka nini. Kora lama ni gini yud information ni maybe kamoro to an gitima ng'ono giweya. E thuolo no duto Okayo wacho ni ne oum wengene kendo ne ok ong'eyo kata ot mane jomeko go soe.
Gima pod litne en gocho manokale. Koro giriembo alafu gichung' gigola to wawuotho wadonje i room moro gibola kanyo. Kaling matin ni to giyaw dhot kendo. Ito ka ng'ato yaw dhot. Koro ing'eni sama ng'ato yaw dhot ikia gima timore, ikia gima nie pachi, ikia gima gidwa timo. Awinjo ka gin ji ariyo. Ni Okayo. Bona sasa tuko serious. Koro wadwa ni los kodwa. To gimora mora mwa penji nyiswa. Gichako penja. Penjo kato. En ng'ama miyo information e government. Ng'amu tudrugo manie sirikal. Akono gini onge. Koro kana duoko gi kamano to bwana moro ochako pada. Awinjo jaka pato oginene lemba. Awinjo jaka ng'ato pada. Koro ng'ani padi mama padi to mako ng'ato nego tienda ka. The uncles kanyo. Koro seche go ikia kara ni tim nao. Bang' menyo kuom thuolo, lipot no chopo ni Okayo oyudi. Noyuda Maragua River, Murang'a, katienda kora cham niepi gi wuoche. The next time mawinjo ka koro pacha uduogo kare. Awinjo ka koro ng'ato chiewa, ng'ato mula toka kamae. To mula toka kama to ka chung to akoni ang'o matimre. Ka ng'iyo to neno ka dhano pong' moluora kama. Ne giwacho Kikuyu, girealize ni dhok ni ok awinji. Koro bwana mane chiewa kona ni umetoka wapi? Kune Nairobi. Kaka ne giwinjo ni Nairobi gikom na ni Gen Z. Ne an gi nimbe ni e kalatas. Machiel kuom gi ne namba wadwa. Koro jogi nokawo kalatas ni gitseta giyudo ka kalatas nitie, simu be an go, to simu onge line, banka police station to koro tera mno hospital. Police station Murang'a. Murang'a police station. Kanye mane jogo notira bang' mano mondo gireport incidents no. Okayo kata kamano wacho ni ngimane e lwet jondhicho ema medo jiwe mar dhi nyime gi kedo ne ratich rowere mapod oteki. Mi jingo moloyo. Miyo ibedo motegno zaidi. Moko kuom josiasa kata kamano osewacho ni rowere pandore kigin kaito luoyo seyo ne sirikal. Mtu hata anaenda anajifungia kwa Airbnb na mrembo yake. Tiajifiche siku 3 waseme wameabductiwa. Ang'o ma yude ndhiora? To ndhiorruok ni dindhiri kanye ng'amo ng'eyo onge. Kata osiep ni dong' nyalo ng'eyo. Denzel Omondi no yud nang'o. Nonegi to therapy. Odhi onyume kwari. Ng'ato ok nyal makore to dhi nyumore kwari. To negore. Jogo makedo ne ratich oganda pachoka bende lieko ni kuom nonro margi. Gisefwenyo ni nitie kwetho bila pachoka mandhiyo kendo lal gi rowere mar ni auka makama ok nyal bedo ka dhi nyime ka obila onge kod nonro. Nonro ma wan go ka kod kacha. Ma wadwaro mondo sirikal owuog oko mondo ng'iswa pachgi e wachni. En tie maling'ling'. Nitie kikundi moro molos iwoko mar chik. Kendo it is like a militia mokao jogo manoseti police, jogo manoseti lweny, jogo manoseti NYS to ketgi karachiel kendo migi tich mege police. Mondo ng'ata mapenjo president penjo. Mondo ng'ata madwaro dir. Ama ng'ata madwaro mondo rais otim kaka neno wacho, jogo mondo lalgo. Dwaro mar joked ne oganda en ni tendo bila mapacho ka ogwetao ka ok ginyal chiwa rita moromo ne jokenya. Wan gima wacho ni katicho tamo kanja to resign mondo nyis jopiny ni oyier ng'at manyien. Magi timore ka koro oganda kaachiel kod jogo makedo ne ratich oganda ikore ne ng'anyo machielo michano mar neno ni rowere moteki owe thuolo. Kata obedo ni ogai mar obila nowacho ni ok gitek rowere, to sirikal bende chiwo ler ni ok ging'eyo ng'ama ndhi oganda. Rowere manondhi chal margi pok ong'ere nyaka sani. Kare, en ng'a mandhiyo kendo lal gi rowere pachoka? Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya Efi Nyakidi.